sani. Aya, erokamano. Aduogo ira ka wach mogik Ken Obuya. To lweny ni ema jok mage duond bura mar ODM achiel kuom duond buche mosewuok kanyo ka kwedo mokalo chenro mag Rigathi Gachagua Tainya twak mosebedo kinde mokalo kata twak monobedo chieng' tich abich otieno nyaka sani kaka duond bura mar ODM gidonjo lweny mok margi koso ma pod en mana mag duond buche bende mamoko nyalo gole pa. No, wan jo ODM on jok mohero kwe ok odoga koko in any ways. And sirikal temo setiyo Kenya ka thothgi gin sirikando nikech wayombo timawa. Then that's what we believe. To kose mawa to wawega kwe. Wacho no oyo ka gisekawo to gin mana jo Kenya wati uru. Gima Gachagua temo timo, Gachagua norimbo jo ODM mokono gin ok gin shareholders. And sama no wuoya pa no wuok somewhere. O podo ka ng'eyo pok understand Gachagua so well nikech ok an ja party gi. Ni bende ongima gi 100%. Ing'eni Gachagua ni wacho ni en kamoa jaode en bishop maneno gik moko to kendo nyalo lemo ne gimoro matimre which ayie go nikech gima wacho no en mung'eyo to ka par ni jaode oseneno ne ni mbele ok ber nikech nyaka ne yier jogi koka ni gachiel koko wachako higa mar 2 udo chako mar 3 nyicha neno ka jensi okelo Kenya kama tek kabisa we kora duok kanyo matin to nyicha neno ka Gachagua ok defend president apa ni jiteno neno no speak language mar jensi no go speak language mar konyo sirikal main deputy igini sama Ruto kane deputy president to kane wadi ODM mamako Uhuru matek to Ruto no chung gi Uhuru maonge language mane to nyalo wacha kru kinye kudhiambo ka ok mar Uhuru Kenyatta sama ne pinyo mo Ruto matek Ruto ko ne en confused to ke gimo nego tim Gachagua ne celebrate la roka mane gina wacho ni president golo press conference Nairobi to Gachagua golo press conference Mombasa. Seche ko gima ne wacho Kenya kama duong' ne Ruto must go. Ne ok wach ni Gachagua must go. Which means ni Gachagua no se okwane ka Ruto bedo ni Ruto must go ma Ruto dhi. To Gachagua is now the president according to the law. Ka gino se backfire mana ok otimore. Gachagua confess himself ni en no yanyo the former president. Ma jadalagi. Kano kelo ng'ama koro kawuono ok jadalagi ni en manokelo. Mano wuotho ge mountain mano yanyo wa kabisa no yanyo everybody gima dwa kwa jo ODM ni mondo tim kaka nanga ma jo ODM one broad based wan gira tero mar kwedo gima dhi ketho Kenya nikech okuche ma koro mek gi Gachagua gi wanyuomore kodgi wadak kodgi watimo kodgi ohala sama koro gidhi bedo ni gibiro sideline koro kwan jo Kenya waduto koro wan jo ODM wan gira tero mar kwero ni Gachagua obed mos orit jatende gibi gibed piny inyalo paro chieng' mane yiero Gachagua mondo ting' bandera mar bedo deputy president ne gibedo kacha 2 days nikech ne ok en the favorite ne ok ober kata ne jo UDA to nikech en Gachagua mane osekorne no korne nyaka bed deputy no chuno William Ruto mobitiyo kuna lareyo kage manyo kaka ng'ato bedo deputy president ma mwishowe no kete kela neno ni kare kata chieng' cha no kelo mana neko makoro kelo kawuono gi nikech the mountain ne ng'eny moloyo places omiyo no miye kaka ja mountain adwa wuoyo directly gi president marwa dholuo to ko wiji tinya lokne en ni kuduogo mwae trip ne kech en wuon jite ka wuono omany deputy ne gidhi retreat gibet piny gi wuo Gachagua pim ne kama nyo wacho ni ma ok dhi timore kama ka giwuok e buchgi no giduok gi lost differences gi ma gintiere godo e od bura mar ang'owa margi mar chama margi mar ang'owa mar UDA mugik ne Gachagua nitie jok manyalo wuotho kodi to gimedo keti wan gi jok ma senior e UDA ka jok ma very senior man jok ma senior gi bedo godo piny mondo winjri kodgi ginyisi kuonde midhie marach jatelo nyaka bed ng'ama ikwero nyoro no attack governor marwa ma Nairobi no gone ombulu 100% kendo adwa nyisi ni governor no gone ombulu madwaro romo gima no gone senator which means jo wano yie ni ng'ato nyalo bedo governor mar UDA to senator nyalo bedo mar jo ODM iwinjo kama siasa kawuono chope wanyalo gocho ne UDA to jo UDA gonwa kura owe donjo e migawo mar governor ne kodwa bedo governor to resign orit koro mo 2027 odugo chung governor ma Nairobi mondo yiere obedi kata odong lastly wan kaka jo chama mar ODM wan ok wariwore gi jo UDA in any way wan pok wariwore onge barua mondiko ni kawuono jo ODM odonje chama mar ang'owa mar UDA wan jo ODM gima ne watimo
nene waolo gi jawuotwa moko makonyo gi tich to baba nikech jatelo mabe kawuono be nosewe party mar ODM ni e lwet nyomo owacho no nya tiyo gi president wa motimo ng'owa mobiro kech gi omancha kuro duong jo UDA na winjo statement nyoro ni Raila modonjo e UDA ne momiyo koro kawuono UDA timo ng'owa kethore wan wakonyo jogi loso gini to kendo William Ruto sani president maberie mogik e siasa ka maonge maromo go nyak wadhi e yiero manyien. Erokamano ni to obo bedo ka higa manyien bende obo bedo sama chalo kama higa achiel bang' mano aneno osedhi e yo machal